Yeah. To seche ma japuonjre koro osedikoro dwa loko course kata dwa loko faculty. Gin mistakes mage ma githoro timo ma samoro nyalo miyo kochop dwaro mano dwaro cha. Yeah. Ya gima chendo ahinya Lydia en ni samoro rowere ok yud gimiluongo ni career guidance sama chon. Yudo ka samoro ng'ato neno ni an koro adwa adhi atim sciences nikech awinjo ni sciences ber. To samoro poko bedo gi thuolo monyise e yo maler ahinya ni samoro course mi iparo ni berno samoro okober kodi to samoro bende nitie moko mabeyo manyalo bedo mabeyo moloyo miparo no endo. Koro kapok idhi iloko course to gima duong' mokwongo ma japuonjre onego bende ng'iyo en ni to interest na ni kanye. An kaka ng'ama ni e weche mag somo samoro yudo ka janyuol dwaro ni nyathine odhi osom medicine to nyathi to ok dwar medicine. Asebedo kata ka apuonjo rowere tiro ka samoro rawera koni japuonje koni ni mano course mar janyuol mama dono luonge ni min daktari mama dono luonge ni min daktari min okil ni min okil to mago bende beyo nyathi dwa loso content nyathi dwa loso content ting'e ni technology ka AI data science magi gik makoro nitie, these are options machon ne onge to sani koro gintie. Koro gima duong' en interest mar ng'ato, chunye ni kanye, kech inyalo keto ng'ato e gimoro to ka chunye onge kanyo to emiyudo ka ng'ato ne kar dhi somo degree mar medicine kata mana higni 6 to en higni 10 moto poko graduate. Koro interest very important. Kaito interest no be lore gi track record. Ok idhi ni dwa dhi timo engineering to in ngama kwano na ubari oko in ja art ja literature class kwano ok idonge. Koro yudo kama gi weche monego bed ni jopuonjre ng'eyo interest mari gi capabilities magi bende nyalo mari chutho tekri ni kanye nyalo gombo to grades to grades odagi. Ok inyadhi timo medicine ka biology no ok timo chemistry gi no ok dhi maber. Koro magi gik manyaka wang'i kato kiloko course to an kang'iyo to nego bed ni loko course kaluwore gi mago ma kizungu luongo ni marketable. An ka nyalo wuoyo go gandawa nitie courses sani kuma piny dhiye kech piny lokore. Samoro chien kacha inyalo yudo ka kata agriculture ne ok marketable ahinya, but kuma koro piny ochiko en marketable. Inyalo yudo ka technology samoro ne en ng'ama odhi otimo computer science kanyo endo emane nitie giyudo tich mapiyo kata puonj. To sani koro gik moko lokore, nitie courses manyien mabende obiro. Koro mago bende ng'iyo ni course midwa loko midhiye ni bende en marketable. Nikech gigi ok wasom gi for the sake of it, wasomo gi mondo mi wayud gino ma wanyalo konyo godo piny through national development to wan bende wakonyre godo gima nyalo miyi tich.